penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka abomie thuolo. Mondo mi nyiswa ni nyinge nga en wuod kanyo lonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa kitho kinde kata matin. Machiegni daktari bang' ndalo mathoth. Erokamano Ruth, mag ndalo lakini kawuono amor kendo ka wan kodi kae chenro mar penj laktar. Gi nyinga Levi Onyango, wuod game Kasagoma. An daktari molonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Ng'at ma nyalo bedo gi shida mora mora ma wanyalo wacho ni tuoche mag dangni mag paro. To gi speciality sana wang'iyo a specialize addiction science gi dho ngere manyiso ni tuoche ma wang'iyo ma dhano timbe ma dhano timo ahinya mopogore kako nego bed ni gitimogi. Koro mano speciality mara. Wabro ng'iyo mang'eny kaka ng'eni sabi kaka wabro ng'iyo kaka chenro dhi mbele. Amor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono daher mondo mwagoe mbaka kotende kod tiyo gi gimoro kata bedo e gimoro asasa. Gi dho wegi nyalo wacho ni addictive disorder. Ok ang'eyo ni kakete maber gi dholuo tiyo gi gimoro kata bedo e gimoro asasa, timo gik moko asasa. Mana kaka ikete no tiyo gi gik moko asasa ma kaki wacho gi dho ngere wacho luongo ni addictive disorders gi dho ngere. Jogo mang'eny bong'eyo kaka addiction kiwinjo ka ng'ato wacho ni addiction. Koro kawuono amor ka ukelo topic mar addictive disorders ni nikech nitiere gik mang'eny ma dhano timo asasa kaki wacho no gitime kiwango moro mang'eny mopogore gi kaka wawacho ga ni normal. To kendo dhano mang'eny bok ong'eyo ni gigi gin ginyalo ka gisechopo e kiwango mar addiction to koro wacho ni gin tuo. To dhano ng'eyo ga mana ni maybe kong'o kata mana yedhe mitiyogo maricho mamero jigi ema nyalo kelo addiction. But ok ging'eyo ni addiction ng'eny saidi kendo nitie giko ma timbe mopogore opogore ma dhano nyalo timo e yo mok owinjore kata e yo ma sasa ahinya ma chopo kumoro ma koro wanyalo wacho ni gino ochopo ang'owa e addiction. Moro nikech wacho ni ng'ato nyalo tiyo gi gimoro kata ng'ato nyalo timo gimoro moko ng'eyo ni koro gini dwa dhi ahinya mopogore kod kako nego beno bedo. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo tong' kata kiew kata boundary ni ka ato kapono nakalo ka ato koro gini nyalo bet ahinya kapok wadhi e kidenyo mopogore opogore mag timo gik moko sasa. Koro gima timore en ni gigi kapok wachopo e kidienje addiction gi gin ariyo. Nitie mwaluongo ga ni chemical to nitie moko mwaluongo ni behavioral. Koro behavioral gi chemical gi ng'eny to wabro ng'iyo gi kanyo kwachopo e kidienje mago. To gina achiel ma kata ranyisi manigatie ma ng'ato ng'eyo ni gini koro chopo kuma ok atime manomol atime asasa osechopo e addiction en ni gino chako ketho ngima ng'ato e yor somo ka en nyathi sikul, e yor tich ka en ng'atno madhi tich, e yor anyuola kata e yor familia ka en ng'atno manigi ode kata manigi familia mare iyo ka iyudo ka tim matimo cha osechako interfere gi functioning mar ng'ato e kidienje mopogore opogore bende kwang'iyo kacha chande. Maybe ka wabro ng'iyo effects kata mana rach mar addiction to wabro ng'iyo ni to kidienje mage ma wawacho sani gi. Mar ariyo minyalo ng'eyo go ni isechopo kuma koro gini en tuo en ni itemo weyo tabia no lakini iyudo ka kata itemo weyo tiyudo idoke adoka. Ichopo kuma iwacho ni asebedo katimo gini tawinjo ka koro osemanya pesa mang'eny osetimona kama awinjo ka koro so samineno kitemo ga weyo cha tiyudo ka idoke tabia no ma onge ng'ama onyisi ni doge iyudo kisetimri nade isedoke tabia no endo. Gimoro bende ma ing'eyo ni kiwango matime gini osebeda sasa en ni seche mang'eny ikawo seche mang'eny kiparo timo tabia no kata ipango mar timo tabia no. Nitie abro tiyo gi example achiel kuom kidienje mane waseng'iyo kae bende mane wawacho ni en go punda kata gambling. Mano is achiel kuom tuoche mitimo masasa go iko. Iyudo ka chopo kuma in iwuon itemo ni chieng'no kik igo punda lakini kochopo sani no to pod ibro dok itime nade idoki itime kacha chande. Iyudo ko oseketho gik mang'eny e yot kacha to samoro bi iyudo ka samo kitimo tabia no iyudo ka ichalo ng'at matuo. Nitiere gik moko matimre e dendi kacha iwinjo ka imiss gino ma iwinjo ka kokitime to ichal ng'at ma ok in normal ok iwinj ka ingima maber idwa mana ni tim gino
over and over and over to mane makuri ng'eyo ichako yudo ka gima watimo kata tabia ma watimo chande wawacho ni osechepo level no makoro wanyalo luonge ni addictive disorder lakini wabro ng'eyo gi kidieny kendo sama wang'eyo gi kidieny to bro bedo mondo ng'ato ng'e mayot akato bende seche mwatimo mabende ng'ato bro ng'eyo kata ngimane ni ngimane chal nade de bede ni entiere kod gigi moro motima sasa to otemo weyo to konyalo weyo kaito nikech twagni en mar konyo oganda wa waboneno kaka wanyalo konyore mondo ng'ato we timo gimoro ma sasa daktari wantiere kod misuse tiende ni tiyo gigi moro marach kod tiyo gi gimoro asasa nitiere tiyo gi gimoro marach manyalo wacho ni misuse kod tiyo gi gimoro asasa samoro ng'ato nyalo timo gimoro to tiyo kode marach to samoro ng'ato nyalo timo gimoro to time asasa nitiere pogruok e gik moko ariyo gi nitiere pogruok kendo mano penjo maber ahinya sama wacho ni misuse ambro tiyo example moro ma awach kaka ndawa donge king'iyo onge gima ndawa kelo ngima dhano maber donge lakini dhano madhe ineno koro ipenjri ni ang'o mamiyo ng'ato dhi kawo ndawa mondo timre nadi onge ber moro mokele dendi onge gimo mobro konyi godo mibro wacho ni madho ndawa athiedho wich bar moro ne timre nadi ne bara koro sami neno ka ng'ato madho ndawa to onge gima gicha konye ge dende onge gima kipenje ni tang'o mitimo ga gini onyalo miyi gino ma make sense mi wache ni enyewe idware watim gi example kora setiyo gi ndawa wakaw kaka panadol inyalo bedo ng'at matuo yedhe mag kweremo inyalo bedo ni tuo idhi hospital to daktari ndiko ni mondo imuony panadol donge mondo duok maybe rem gimara mino piny to mano manyiso ni itiyo gi yadhno mondo tich mondik ni kanyo ni mondo yadhno thiedh gi daktari lakini nitiere ng'at moro bende ma en onge okondik na yadhno ni mondo muony onge tuo moro amora ma en godo ma yadhno dhi thiedh dende tiyudo kodhi okaw yes okwawach ni panadol rach donge lakini onge gima panadol dhi timo nade dhi thiedho onge tuo moro amora ma tuoyi madwaro ni mondo imuonya ng'owa panadol lakini ni dhi kaw panadol cha idhi muonye maybe kimuonye tiwinjo ka liet moro maki mamori kimuonye tiwinjo ka ineno mane mwaluongo ni misuse manyiso ni tiyo gi gino e yo mokonego winjre ni timo nade itiyo gode lakini kochopo kuma koro wawacho ni tiyo kode asasa en ni kaka chako kwa wacho chani functioning mari kaka ng'ato iyudo ka koro gicha chako ketho odi ochako ketho sombi ochako ketho tiji mano kore mwawacho ni kori tiyo kode ang'owa asasa aeto bende chopo kuma koro kokitiyo gi gino kata kokitimo tabiano tiwinjo ka kokimor iwinjo ka gima inside ka gima pinyo jogi ineno koro mano ema kelo pogruok kuom ng'at ma misuse gimoro manyiso no tiyo kode for the wrong reasons to gi ng'at matiyo kode asasa en koro tiyo kode asasa manyiso ni kokotiyo gi gini kata kokotimo tabiano to winjo ka gima en owuon otimre nadi otuo in kata panadol nyalo bed ni muonye lakini kata kokimuonye to onge gimoro amora miwinjo lakini imuonye to kokonego bed ni muonye koro wacho ni misuse pok ichopo stage mar ang'owa mar tiyo kode asasa kata mar addiction lakini bende nitie gino maluongo ni timeline manyiso ni nyalo chako ga gi misuse no to pole kaka sadhi iyudo ka kori igo ndam iwuok e misuse tidonje nyake addiction hapa ni daktari ranyisi machielo kopogore kod yedhe makweremgi ranyisi machielo monyalo tiyo godo mayot mokalo en yedhe mamiyo ji nindo iyudo ka ng'ato wacho ni an kaponi namuonyo yadhni to nindo tera maber kaito chako muonya kata seche ma pok oneno ka nindo kotere gikone tiyudo ni koro nyaka koro ang'o ti gi yedhe gi mondo miye konindi tiende ni misuse otero ng'ato mobedo addicted kata tiyo kode asasa. Daktari dwani mondo michaki wuothe kodwa seche mwacho ni addiction ma iwacho ni ma en tiere kaka odhi miyo orocho ngima ng'ato orocho tij ng'ato orocho kaka ng'ato nyalo bedo kata kaka ng'ato onego bed ni timo gigege thothne obiro nang'o modonji makoro ng'ato bed addicted kaluwore gi addiction wuon ntiere timeline wanyalo wacho ni timeline kata thuolo kata kidienje bende ma ng'ato kale machop kuma koro wawacho ni en addicted nikech gigi
watiyo kod gi dhano tiyo gi wawach kata yedhe mamero ji kata mana behavioral addictions mabro ng'iyo mbele kanyo goeko dhano timo gi lakini ok gi affect kata ok gi keth ngima dhano te e yo machalre. Gino mokwongo maketo gaji wanyalo ng'iye kaka risk factors gigo maketo gaji chope level mar addiction cha mapiyo piyo. Iyudo ka gini ka ng'ato nochako time kapod en nyathi matin kata kapok ne otieko dongo. Delwa wacho ga ni kaka dhano madongo obwongo marwa kaka mar dhano dongo nyaka higni 25. Koro iyudo ka ng'at ma nyathi mane secondary kata mane primary samo chako timo tabiane kata samo chako tiyo gi yath moro manyalo kete addiction chande manyiso ni pod dende dongo. Koro samo keto ga yedhe gi ne wang'iyo gi to ne waneno ni gi release some chemicals in the brain gigolo mang'eny. Iyudo ka yedhe gi dut gin gi toxins. Koro sama dendi dongo ga gi toxins cha iketho dendi, iketho bwongo mari tiketho dendi ma koro kibro bedo ng'at maduong' ma obwongo ne oseromo to iyudo ka koro yadh cha nosedonjo dendi kacha ma koro kitiyo kode to koro chal mana ka gimi trigger tuo manisetimori nade maniseketo. Lakini kidienje ma dhano to kale to pogre kendo mano luwore bende gi addiction ma ng'ato nitiere. Ka wang'iyo gi wabro ng'iyo area no bende gigo kaka maybe tiyo marach gi yedhe mamero ji iyudo ka ichake mos samoro iyudo kong'o moro matin imadho iwinjo ka gima in high kamano aeto iyudo ka gino miyi mor. Nitie gik moko ariyo ma wang'iyo ga addiction addictive disorders duto. Nitie gino maluongo ga ni reinforcement. Reinforcement en gino makuza kata maendeleza tabia moro. Koro reinforcement gin tieng' diriyo. Nitie moro maluongo ni negative to moro maluongo ni positive. Koro positive en ni kamedo gimoro kuomi wacho ni mano positive reinforcement. Example chalo kama nyathi odhi sikul obet namba 1. Kobet namba 1 inyiewo ne ndiga. Mano waluongo ni positive ang'owa reinforcement. Negative reinforcement en sama agolo gimoro. Okomino ni sama agole cha nagolo gima rach. Anyalo bedo nagolo gima ber, anyalo bedo nagolo gima ber. Ineno kaka wacho ni inyalo bedo ni negative no be en ni mondo wawach ka nyathi achiel ni odhi sikul oduogo oywa buoto donge aeti wacho ni ndiga mana nyiewo ni chande koro adwani mondo atimre nade akawe mondo imeda manyiso ni koro gima ber cha itimri nade igolo. Ineno koro kwang'iyo kaka wawach ni kong'o adhi amadhe tan ng'at ma wawach ni an gi luoro moro ing'e ni dhano no nochwe mopogre. Nitie jok ma nigi luoro moko ma kata ng'at mamiyo no giyudo ka en gi luoro mar dhi approach ng'at mamiyo mondo wachne kama. To yudo ka odhi ne pok ong'eyo ga ni komadho kong'o to nyalo yudo onyalo choko chir modhi motimre nadi owuo gi nyadendi moro. To chieng' no dhi e club to madho kong'o no to yudo ka chir cha obiro modhi wuoyo gi nyadendi modok ga ang'owa e ot owacho ni bas kara ma e siri donge manyiso ni ng'at chande kong'o chande odhi omiye gino maluongo ni positive reinforcement omiye jing'o mar dhi wuoyo gi nyadendi ogolo ne luor samo omiye jing'o cha to kong'o cha golo ang'owa luor. Koro wan gi positive gi negative ang'owa reinforcement. Tiyudo ka ng'at ma kamano mondo miyo chope addiction yot kabisa nikech en gi reason mamiyo odwani mondo doge kong'ono pile ka pile. Kuom ng'atno gi ng'at moro ma en ok oluor ma en onyalo wuoyo gi nyadendi kata metho kata kometho kata en ng'e ni chances mage mag bedo addicted cha are very limited nikech onge gi positive reinforcement moro moyudo kuom kong'ono ero kata kuom jagano ero. Koro mago gin factors. King'iyo ng'atno ok wabi wacho ni shida mare en madho kong'o. Wabro wacho ni shida mare en luoro donge ma en godo mar timang'o emomiyo kanofwenyo ni kong'o nyalo golo luoro cha to koro miyo dok ga e kong'ono pile ka pile. Nitiere mentality moro be masayud nikech an atiyo gi nyithind skul mang'eny to wach moro maneno ga kuom nyithind skul kendo mosebedo addicted e gino kaka nyasore giwacho ga ni nonyisgi kata ni giwinjo ga ni kimadho nyasore to miyo pachi nyalo mako gik misomo kama piyo mano positive reinforcement. To sama nyathi wacho kamano nyaka ing'e ni ere gimomiyo nyathini pache ang'o momiyo wacho ni koywa nyasore to somo mang'eny kata onyalo concentrate for long hours koseywa nyasore no to bro winjo gik manosomo.
mage gik mwang'iyo kaka positive reinforcement manyiso ni nyathini kata ne sikul kacha chande iyudo ka koro buk monego som ga chande ema miyo odhi donje nyasore cha ahinya nikech ng'ato nonyise kumoro ni nyasore kitiyo godo to bro yawo pachi iyudo kisomo to mano wach masewinjo gi nyithind sikul mang'eny nyithindo mane secondary mang'eny ni nyasore ka gimadho to timre nade to yawo pachi gi kendo ginyalo somo to mago gin myths mago gin myths mag tie miketo gi dhano kata jok ma uso gigi mondo nyithindo nyiew gigo koro kidienje go nitiere apeno ni wasega ng'iyo gi kae ma ng'ato kochako to en gi experimenting initiation ochako kama oyudo kongo matin ka bato madho odwano bil matin odhi matin ko yudo gosiep hapa ni daktari kata doko nine wasewache to kang waduoge kidienje mar ariyo samoro ng'ato doko neno chenro to daher mondo mien bende ong'e ni ere kaka ng'ato nyalo donje addiction kata ere kaka ng'ato nyalo chopo mos ma ochopo kama koro tiegi gimoro asasa mana kwa seduogo bang' thuolo machuok kikidhi mabor nyakwara Mugia Jwanga kikisudi bang' thuolo machuok mokalo waduogo kod kidienje mar ariyo itimo gimoro ma imisuse aito duogo ndiko nyalo tiyo kode asasa bedo addicted bende nitiere kod okange mopogore kikidhi mabor kikisudi. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*415# to get verse of the day as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu tiyo gi gimoro asasa kata tiyo gi gimoro eyo ma okare kisungu wacho ni addictive disorder. Daktari pimonwa kata nitiere kaka onego bed kata kaka ng'ato nyalo donje to kapok wachopo kanyo adwa ni parnwa mana mapiyo gima ni puonjo wacha kaka ng'ato nyalo donje modonji induction ni wacho ni induction initiation okay koro initiation mana manyiso ni ng'ato ruaki odiochieng' mokwongo manitie gi yedhe mamero ji kata manitime tabia ma iyudo ka koro itimo asasa no koro initiation ji chako initiation e yore mopogore inyalo bedo ka en nyithindo matindo mane school onyalo bedo peer pressure kata mana ole ma nyithindo nige school en ng'ato nyise ni bwana nya yudo ndawa moro kumora madho inyalo bilo matin iwinjane kaka kata kongo kata koro ka o initiate chato winjo ka wiye onini ochakni matin iluongo ni dopamine winjo ka omoro gino miyo ineno ng'at maduong' nyalo bedo ni stress moro ne en ge tich kacha chande to ka giwuok to ng'ato nyise ni to wabar kumoro ka wagol stress donge to koro dhi ba moro to yari adek moro aeti dhi e ot to blackout matin iwinjo ka koro shida moro ma in go cha otimre nadi wiyo wil go matin to iyudo ka koro mano nyalo miyi motivation moro mar wacho ni kara stress gi bende ng'ato kako madho ga kongo ni nyalo ga miyo wiyo wil gi madho kongo addiction moko go inyalo yudo kaponi kaka gambling iyudo ka ng'ato keto pesa mo matin aito odwoko odhi oketo 50 moro kata 100 moro obiro yudo 500 moro wacho ni to kara beloso pesa yot manade yawo koro bedo kotimre nade koro otem mar ariyo en experimenting kendo kuom yedhe mamero ji iyudo ka experimenting ka ng'ato no se initiate drugs kata no se initiate yedhe mamero ji go to koro otemo bilo gi mopogore nikech no winjo ka kongo cha no kete kamoro odwando winje to njaga ni nyalo timre nade nyaketa kanye to ndawa ni bro keto winjo ga ang'o miyo ji madho ga ndawa ni kako yongi chineno koro experiment kod gi mang'eny manyiso no tiyo kod gi mathoth ai kosetiyo kod gi mathoth go to koro ng'eyo ni an awinjo
kaka bilo gi mathin ni awinjo ka njaga cha emaero ema winjo ka koketa maber koro njaga no emochako tiyo godo e stage mar adek mwaluongo ni social use manyiso ni sama winjo kodwa madhe omanyo jok maginyalo njaga oseng'e kuma pedla moro nitiere mauso jaus njaga moro oseng'e kuma nitiere mauso njaga sasa muwinjo ka stress moro make matin to dwani mondo tim nadi omadh njaga sasa muwinjo kodwaro kodhi e club kacha sama jomoko madho kong'o to yudo kotimre nadi oywa njaga manyiso ni ose identify ni mane gimodwa tiyo godo mane yath mamero ji modwa timre nadi modwa tiyo godo aeto gino kako medo tiyo kode e kaka gino medo donje dende ka en kong'o iyudo ka koro kose donje wuok kanyo donje regular use manyiso ni ka en kong'o osechako yudo ni gimoro donje dende kanyo ni tolerance manyiso ni kano madho ga nus a quarter koro tie ka quarter monde ko winji ko timre nadi omer kano madho ga quarter iyudo ka koro osechako omedo nus moro kendo monde ko yud ka effect moro mano yudo kano initiate cha nyaka koro madhe kiwango moro mang'eny ko timre nadi eko winji okinyi ko chiew to yudo ka ang'ova moro make manyiso ni dende chako kwaye ni med moro matin mondo watimre nadi ng'at ma en koro kata mana kano madhe ga maybe weekend kende iyudo ka koro e week onyalo ga bedo no madhe kata mana di beach e week Monday Tuesday Wednesday weekend be otimre nadi o madhe manyiso ni kiwango kod frequency cha bende timre nadi medore mano regular use aeto jo regular use be koro iyudo ka osechako bet gi shida matin gi sirikal kai o make driving under influence oriembo gari komer kata odhi osechako nini kwayo pesa koni gi koni en gi gope kae ka onyalo gore gi ji mano ng'at mosedombe stage mar 4 ai koro stage mar 5 ma waluongo ga ni problematic use kata dependence en kuma koro shida ni en osechako neno kata osechako kelo shida ne nyaka jok mang'ani otimre nadi odak godo manyiso ni en onyalo kwalo pesa mondo dhi omer godo onyalo lewo moko dhi tich onyalo bare dhi tich nikech otimre nadi omer kumoro ka en nyathi sikul onyalo ka en e boarding iyudo ka koro en ochikre ga mane e fence ochikore fence mondo dhi omany kong'o ka en ng'at ma tich onyalo ga wuok e tich kata mana assignment go kotieko kata ng'o koro manyiso ni kong'o cha osechako timre nadi ot kacha cha bineno ka koro shughuli mage ka wiye osechako wilga ni en ga gi en janyuol monego be no chulo school fees ong'iyo homework koro mago a stage mogik koro mwaluongo ga ni substance use disorder kata addiction ma ema kawuono wang'iyo no koro gino sebedo tuo e dend ng'ato ma koko tiyo gi yadhno kata koko timo tabiano to winjo ka en owuon otimre nadi otuo en gi withdrawal symptoms omadhe mang'eny tich maybe nosekethore noriembe tich nikech ing'eni regular ni problematic use kacha nyosechako bare tich ting'eni tijegi ok gin mekwa koro samo kite bedo ka jatendi be onyisi ni in dhi timri nadi ka en nyathi sikul oseriembe sikul achiel ariyo adek koro skunde be ok dwa kata ni mondo timre nadi okete sikul moro ok nyal accepte koro yudo ka gino se interfere gi life mar ng'ani mochopo kuma luonga ni rock bottom mane koro stage mogik mar auchiel mar rock bottom kata moluonga ni substance use disorder kata addiction gino bedo tuo manyaka thiedhi eka timre nadi eka changi daktari wedo no wang'ene types kata kidienje mopogore opogore aneno ka ni wacho ni mantiere kod kidienje ariyo madongo physical addiction kod mar behavior timbe ng'ato wang'eya ne kidienje gi mondo mi yar nwatere maber koro kidienje ariyo go wang'iyo physical kaka wache kata chemical awacho gi atiyo gi wach moma chemical aeto kendo awacho behavioral kata waluonga ni purpose addictions koro kwang'iyo physical addictions manyiso ni nitie gimoro ma physical giminyalo mako giminyalo tiyo godo miso e dendi mane mwaluongo ni physical ang'owa addiction gigo kaka kiko moko aneno kondi kanyo kong'o en gino minyalo kawo imadhi en gima physical inene nicotine mano ndawa opioid mag moko ka heroin methamphetamine magi gin yedhe mopogore opogore cocaine nyaka piny mwalo kucha kore yudo ka mage mwaluonga ni physical addictions to gin sana ema gitero ng'ato e kidienje mang'iyo ka physical addictions gieki gine ema gitero ng'ato e kidienje ma wang'iyo ka chaka ma wang'iyo initiation kamano kata koni bende ntiere those procedures but odwa pogore gi magi matin to lakini wabro ng'iyo wasebedo kwang'iyo this physical addictions sana to kawuono be adwa ne wang'iyare ni to kuom
kowere gi physical, kowere gi kong'o, kowere gi njaga, nyasore gang'ogo, ere kendo kaka wanyalo, kendo gik moko ma ng'ato nyalo tiyogo asasa makete kiwango mwawacho ni addiction. Achiel mane waseng'iyo mokwongo ni en gambling, kata ne wang'iyo gwe punda, ma watiyo godo ka ikawo pesa tiketo kumoro kidwa ni mondo iyud pesa mang'eny e kiwango moro matin. To mano ne wang'iyo kendo kwa bing'iyo ahinya. Madwa ni mondo wa concentrate e kinyama seneno be ka thago ji sana. Mokwongo en work addiction. Tich bende nitiere kod ng'at matiyo asasa. Aseneno ji kendo aseyudo nyaka clients manigi work addiction, manyiso ni gitiyo sana. To work addiction ka ng'ato wache kamano to nyalo gawe ni en ng'at ma kidhi office tikwongo yude office kata kendo iwuok iweye kanyo. Kata kitimo makosa moro to ene muteri odhiswai. But mano ken. Ng'at manigi work addiction en ng'at ma tiyo excessively, manyiso ni otiyo asasa. En ng'at mana kaka wachono, obro kuongo dhi e tich mokwongo, ok onind maber nikech oparo tich. Tich kanyo dwano wuoge molewo, to kendo iyudo ka tijno koro nyalo chako ketho relationship mare kata mane ode kod osiepene. Oonge sa monyalo dhi timogo gik moko mopogore gi tiyo. Oonge sa monyalo ng'iyogo familia ne nikech tiyo. Taseneno gima work addiction, in fact ineno ka en piny kata ene makwongo kawe nikech adwa ni wang'iye nikech aseneno kochando ji e anyuola. Tiyudo ka jogo effect mokwongo maseneno kuom ng'eny, iyudo ka jok ma parent ne nigi work addiction, nyathine chances ne nitie mang'eny nobro bet gi addiction achiel kuom man konigi. Mano gima pok atimo research, but kalure gi tich kaka aseneno. Patients mang'eny gi ma wayudo kata ma wan ge rehab kuma wathiedhogie, king'iyo anyuola ibiro yudo ka janyuol nigi achiel kuom behavioral manyiso ni gini kawo time mar janyuol kaka tichno. Okawo time mar janyuol moko nyal yudo time mang'eny mo spend godo kata motiyo mopuonjre go mobet go gang'owa ganyuola mare. Work addiction kendo obiro gi characteristics moro ni gin jok mangudi. Oloso pesa mang'eny e tich, lakini pesa no okony e ot kachande. Waluonga ni misers. Work addiction aseneno ng'enyne obiro gi Daktari wadhi mose. Ne waseng'iyo kaka magi duto te kendo wasewuoye. Wantiere work addiction tiende ni en tiyo tich asasa. Ma bende koro ok en yo man kare. Wacho kata ni jogi thothne ok ni nitiere nonro mosetim, to thothne nyithindgi thoro bedo kod achiel kuom chandruogegi. Either nyithindo odonje kong'o, odonje ndawa, odonje nyasore kod weche makamago. Mago nyithindo ma jonyuol gi nitiere kod work addiction. To seche ma wacho work addiction nyaka Ramogi Ajwang' ok en na tich ni ng'ato dhi tich office, nyalo bedo kata ohala. In janyuol maloko ma in Kampala, in Uganda, in kanye, in addicted kendo tijni emitiyo. Kaito bende wachonwa kata ni tiere gimoro ma bende timore kod jogi. Nigi ngudi. Kar ngudi ka imo ok awinjo kodonjo na maber. Tiende nang'o daktari? En ni ing'eni ng'enyne watiyo mondo pesa no konywa. Pesa mondo timre nade? Okonywa. Wawinjgo maber. Wawinjgo maber. Tiyudo ka ng'at manigi workaholism, pesa moloso ka tich chande ok konye e yo monego bed ni pesa no time nade konye godo. Iyudo ka nyithindo kata skul ma nyithindo dhiye kata kaka nyithindo rwakre kata mana provision, ing'eni nyathi dwaro basic needs. Iyudo ka basic needs mag nyathi monego meet ka pesa no ok timre nade, ok reflect. Ng'ani tiyo mang'eny sana, concentration mare ni e tich, ok kako tiyo gi pesa moyudo ka tich. To dhi e tich, omonde tich, en ng'at mokwongo ka tich to wuok molewo ka tich to ot be onge go gi time. Kodhie oting'o nyaka tich, otero nyaka ng'owa, otero nyaka tich e dala kata mane ot kacha. Ka en ng'at matiyo paperwork, computer gi, iyudo ka ot kacha be ok owach ni rach, kata an go office mara e ot manyalo ga time achiel ariyo, lakini okibe yudo ka samonego be ni wa spend gi familia kata samonego be ni wadhi sapacha to an akawo chiemba dhi ge e office kacha ni timre nade. Koro mano workaholics en achiel kuom behavioral addictions manitiere miyudo ka ng'ato tiyo asasa mopogore gi kaka onego bed ni otimre nade otiyo. Mar ariyo madwa ng'iyo ma bende is very common kendo koro kwa we workaholics ng'eni en tuono ma chando joma dongo matin. Kwa duoke jogo marowere nitie gino maluongo ni pornography. To pornography abro riwe gi moro maluonga ni masturbation. Masturbation chok ang'eni wabro kete nade gi dholuo.
Mae koro daktari wantiere ka kod pornography, wantiere kod pornography, wantiere kod sex addiction, wantiere kod masturbation. Gigi okiketa kata group achiel. Wabro keto gi group achiel. Koro pornography en neno sinembe wawach ni machanade mag manja anjao usiluongo nango yawa Ruth wakonyre kanyo. Koro en simu sakasa kata en simu kata en computer kata en TV kata mana movies moneno gin mana movies go manigi timbe maganjao timbe machalo kamago tiyudo ka gino o affect na nyithindo to obiro ga kanyakla gi ma waluongo ni masturbation. Masturbation en kuma iyudo ka ngato mire iluongo nango pleasure gi dholuo. Ngato mire pleasure manyiso ni ka wang'iye sex onego bedni itime kuom ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo mokendore donge kaka wawachoga. To iyudo ka nitiere jogo ma gin kar mondo gibed gi sex gi ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo gin koro gidwa bedo gi sex ni gi lwetgi. En ng'at ma dichuo kacha to en lweteno emineno ka otimogo omulogo duong'ne gi gik momulogo eko nyaka o release kata otim gigo ma dhano timoga sama timo sex. To mano ntie kiwango maka gino tabiano kisechako time nikech sex meet to sex ni bende o elicit kata ogolo hormones moko sama watime e obwongo kaja chande to omiyo wamor ominjo ko wamor sama watime. Koro kata mana sex no bende ntie kiwango maka ngato time asasa tok ber to okwawach ni nitiere okoket kiwango monego bedni ngato kanye mana dwa dhi kanye mana dwa dhi do penyi seche mwacho ni asasa en mane no asasa en ni itime bang time itieke idwa time kendo kamano to iyudo kaka asewacho ni addiction duto interfere gi functioning mar ng'ato. Koro kata sex ni iyudo ka ng'ato sama en ka tich chande ing'e ni wadhi tich donge to sama idich ka tich chande pachi onge pachi nie tich kacha lakini ng'acha to en obet kacha kidogo iyudo ka kowuok odhi washroom mang'eny kabisa to duogo ya en ng'at ma sex gole pache masturbation chok nyalo timre nade. Nitie jogo manyaka koro gini gi affect gimonyalo kata masturbate ka tich kama obetecha unun kod office kanyo beta desk ne kanyo tinoga ka ng'ani mulre amula timo gik magalagala to chandi gani tango mang'ani ng'atni mano ng'at manigi shida monego bedni timo nade imanyo ne kony. Sex addiction nigi risks mage of course ng'ato nyalo iyudo ka ng'at manigi sex addiction obro tiyo gi pesa mang'eny manyo sex manyiso ni jok ma uso dendigi kata town kae wang'eni nitie gik machalo kamago iyudo ka ng'ani spend pesa mang'eny kuom jok ma uso dendigi to mano manyiso ni atamalo kata mana chances mar ng'ani mar yudo tuoche mabiro gi sex weche mag terruok bende iyudo ka koro timre nade ni malo. Iyudo ka nitie jok ma gise nyaka weyo tich nikech gin gi shida machalo mag sex giendi nikech conduct margi ka tich kacha chande ok allow gi mondo gi concentrate kendo e tich kanyo. Moro kendo ma wang'iyo food addiction nitie jok ma chiemo mopogore asasa ena chiemo to food addiction mondo ing'e ni ng'ato nigi food addiction ibro ng'iyo gigo kaka obesity. Yudo ka en ng'at ma osedhi nyaka ir daktari onyise ni hapana duok kiwango mari mar chiemo kata chiemo michamo timre nade duok piny to ma en ng'at ma enu chiemo saka tok nikech kae enu chiema dende biro maing komo bed lakini otimre nade mano ng'at ma nigi food to konyal control. One thing manyaka wang'i ni mondo ing'e ni ng'ato nigi addiction asewacho kata obed sex kata obed work kata obed food onyalo temo weyo to tame. Daktari yena wamake amaka kanyo mondo waduogi seche mwaduogo to wabong'iyane ni magi duto te onyalo bedo ndawa onyalo bedo kong'o onyalo bedo shopping addiction apani mano to bet matin kaponi ng'ato ntiere gi pesa sex addiction work addiction magi duto te e kidienje mag magi mane mathoro bedo mang'eny kwasekawo yweyo omiyo kik idhi mabor kik isudi kidienje mar adek ni ok adwa ni ubai kata matin. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes!
The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Pesa onge John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no ka nyithindo kopoko chulo fees wabo wacho ni gilo skunde go. Let no one blame jopuonj. Jopuonj pod ywak kaluwore gi digni mar omenda mowinjore chope sikunde ne tayo chenro mag somo ka sirikal to medo chiwo singo. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs projects. EACC yango ni asoya e achiel kuom wich bar mar mibadhi mamedo duoko piny Kenya chien. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. Femicide must end in this country. Nonro yango ni maromo mine 170 ne otho e yor nek magalagala e pacho ka higa mokalo, kamano kelo luoro e wi arita mar joma mine e thurka. In janyuol en ang'o mokao pachi mang'eny mokalo itiyo kode asasa kata itime asasa seche mitime asasa no kik iwili nitiere kaka gini dhi bedo kod chandruok kata dhi kelo chandruok ne familia nikech ok idhi bedo kod thuolo mar ng'iyo ni nyithindo chal nade gidongore e yo machal nade kaito gikone yudo ni en chandruok makoro ni mana e anyuola ni wuoro ne nitiere kode nyathini nitiere kode nyathini bende nitiere kod chandruogni nyathini machielo bende biro bedo godo dhowe gi nyalo wacho kata ni generational ma bende tieko nyalo bedo matek. Daktari, e kinde magi duto te mane mathoro bedo mang'eny? Okay, kinyogi makocha ka makato ng'eny sana. Chemical addictions gondo gi ng'eny kata physical nikech nitie gimi tiyo godo. Like kwaduogo kor behavioral koni namba chiel sani kaluwore gi kaka waneno trends kaka dhi gambling gwepunda ni malo zaidi. Gwepunda kanyo king'iyo kendo kwaduogo wang'iyo manyalo luwe e magi en kaka work addiction bende nitie to mana no ka affect jok madongo nikech ng'eni nyathi ok inyal ng'eyo nikech pok oyudo tich pok onge gine motimo koro yudo ka work addiction no be momiya chako kode kiduogo kuom joma rowere masturbation ng'eny saidi Mochopo kama in addiction. Mochopo kuma in addiction ng'eny saidi nyithindo matimo masturbation kata gik makamago mago be nitiere. Koro kwang'iyo gi wanyalo ng'iyo gi e yo mar adek mathoth nini kae wanyalo wacho ni nitie mar gwepunda no ero nitiere masturbation kod pornography mano kuom nyithindo ma maybe mane secondary kata lakini masturbation to o affect nyaka jok mane keny kuchope addiction to kata jok mane keny ng'at mane gimiyo ya to kata yudo ka pod mano en tabia motimre nade ma pod odhi go mbele ka pod kosechope kiwango mar addiction no ero aye to kwang'iyo koro kendo workaholism no ntiere wang'iyo wach mar shopping addiction. Shopping addiction ntiere shopping nikech wanyalo afford ma an gi pesa na mang'eny anyalo afford lewni madwa na rwaki lakini ni shopping addiction biro kuma koro iyudo ka samo kitim shopping chande to chal ka gima okiwinj kingima wacho ni gigi samo kitim giti winjo ka gima in mwenyewe itimri nadi ituo koro shopping addiction nitie jok ma ginyewo gik moko onyiewo gik moko onyalo kwayo pesa mondo onyiew go gimoko tigo onge gima gino timo kidhi e ode iyudo ka ode opong' gi gik mang'eny moko tigo ma onge gimotiyo godo nikech onge tiende mondo abed gi gik mang'eny ot ma iyudo ka ot is very cluttered obed lewni kidhi e jikon iyudo ka jikon opong' gi gik mang'eny ma onge gik mang'ani tiyo godo to en gi gope mang'eny sana mokwayo mondo timre nadi onyiew go gigi koro shopping no en dangerous bende e kaka ineno ero onyalo bedo sama wacho ni wanyalo afford ni an gi pesa na mano is not shopping addiction mano aero nyiewo gik moko nikech adwa tiyo gi gini adwa rwako lawni adwa rwako wuoche ni adwa ni mondo aket wiya obed motimre nadi maber mano we are not talking of addiction en sama idhi nyiewo wig ti inyiewo wig iluongo ni wig kata mana law ti nyiewo lewni mang'eny
kagima idhi wero mondo iusgi lakini usboki timri nadi usboki usgi kesa inano nase wijo daktari mangato odhi e duka nikech ong'iyo gi wuon duka okaw lewni mang'eny chulo tame nikete e weche mag gope idwa ni omake ni tere ka polisa koro iyudo ka ikete mbui kod weche makamago iyudo ka ntere kaka odhi morochi to mane ma wacho ni oketho ngima mari nikech samina no ka koro oteri omaki kata ne in gi gope ji mang'eny motami chulo sami kao pes nyathi monego beni tero go nyathi e skul idhi nyiewo go gik moko mokitigo ibiri keti ot ting'eni gigi by the way kaki wacho no okin kendi mise winjo cases go nitie ji manigi ji aina gima gidak ge ot to kiging'eyo ni jogi gima chando gi ni en addiction gin gineno ka gima mano tabia mare kata en mano to lakini magi gik manyalo bedo managed nikech nitie mote mwacho ka daktari ni gini ok en tabia ne ng'ani tuo ng'ani nigi chandruok ng'ani dwaro kony seche ma iseneno ka ng'ato ntiere tich ahinya en tiere kod work addiction ineno ka entiere kod shopping addiction ma otimo gik magalagala katika ni onyiewo gik moko ka ineno ranyisi ni wacho wakata ni gima dhiro chongi mang'ato ok onyal bedo kod kwe gi family ni kachiel kod tich kachiel kod ang'o koro wanyiyo ranyisi mag addictive disorders koro kaka wang'iyo gini mokwongo ka mondo ing'e ni ng'ato nigi nini addictive disorder challenge achiel manigatie addictive disorders mag chemical ka giyot ng'eyo mano gima nyaka be wapuonje oganda mondo ng'at ma madho kong'o asasa yot ng'eyo ni ng'ani madho kong'o asasa nikech obiro biro dala kacha obiro rochou okwalo pesa ni odhi timore gang'o lakini kwaduogo kor koni makoro wang'iyo behavioral addiction tiyudo ka gigo ipando gi sana ranyisi achiel kuom ni ng'ato nigi shida in fact kidwaga ng'eyo ni in gi shida mar behavioral addiction tiyudo ka timcha ipande sana masturbation en gima biro dhi ponde e baf ta masturbate ta duogo kendo ka winjo unyalo ga bet gi ng'at ma nigi masturbation addiction e office kacha to kung'e ni en gi masturbation ang'owa addiction nikech en tabia no mayot pando timbe ma ipando to mane ranyisi mokwongo ka in wuon ing'eyo ni in gi shida mar masturbation to iyudo ka ipando tabia no kata gambling go punda chande iyudo ka en gimitima ng'owa nitiere video moro manotim Kaluo and very very sad nyathi manotieko college video no en online kimanye ibro yude mar kijana mane okwayo cousin ne 80,000 to dhi okawo 80,000 ni oketo koni 40 molalo pesa no manyathino nokawo ngimane mano video mantie mano joka notimo ne interview ne janyuolne manyaka janyuolne penjere to ang'o mane moni bira wachona ni obet kamae mondo wane kata kwa uso dhiang' moro wachul gowi tabia ni janyuol no kong'eyo en nong'eyo ni gini ne en shida kuom nyathini bang' nyathi cha kana osekawo timre nadi osedhi mokawo ngimane to en nyathi ma koka notieko college koro tabia gi yudo ka jini kodgi lakini ok tek fwenyo dhano oganda bedo matek kod fwenyo gin nikech ok gine sama ng'ani timo tabia ni nikech dhano ponde workaholism ng'ato nyalo ga wacho nikech ka ne mawach ni an boss mari to tija idonje sa 12 okinyi tiwuok e sa 12 donge ana mor donge ana ng'ena yudo ng'at motimre nade maratego muero tich lakini gini king'iye on the other side tiyudo ka ohinyo ng'atni koro magi signs monego beni bende kaka wang'iyo gino kata mana employers onego beno ng'eyo ga ni to ng'at mawuok gi en shida nyalo bed kae wuane gi anyuola ng'ani gibro wacho ni kata tijni ok otime gi office kanyo kende kata mana ot kae wan waonge kode gi time nyithindo gi onge kode gi time nikech okawo time duto timre nadi okete tich koro mago ranyisi makineno gigo ma inyalo neno ni ng'ato nigo gi shida en inyalo ng'eyo in iwuon asetemo weyo masturbation ni awacho ga pile naweyo to ayudo mana katimre nadi adoke asetemo weyo nyiewo gik moko mokatigo over and over lakini ayudo katimre nadi to in fact the goodness ni gik moko ka shopping addiction no tibro neno nikech ineno ka ng'atni okwayi pesa odhi nyiewo go gimoro to gimotimo go no to timre nadi okwayi pesa odhi ogogo punda to pesa no lal gimotimo go pesa no be otimre nadi onge ng'enyne ka gisechopo e stage ma koro yudo ka en addiction cha be yudo ka koro gichako isolate depression moro chako make stress moro chako make ochako isolate obedo gi paro moko mag kawo ngimane kata ng'o nikech gino
ochando ngima dhano, ochando nyaka paro. Maki, kori chalo jatuich. Ichalo jatuich, bas. Ini miwacho wach maber. Ichalo otweyi, ma kati gombo ni mondi weye, tiyudo mana kitimri nade, idokie. Daktari ponono ni ng'ato oseneno ranyisi gi, nyalo bedo ni neno gi kuomi in owuon, nikech wacho no kata ni kineno gimoro mitimo tidwa ni pandi, tiende ni ma ok en gima kare mondo mi ng'ato tim. Samoro bende neno ka ponono ni itiyo kod kaka ne wawacho ka kong'o, ndawa kod weche makamago. Kati pime kuom ng'ato matiri machiegni kodi, obiro iri kaka jalony. Thothne utimo diagnosis nango mondo mi wach ni ma ato en addictive disorder. Bas, mano penjo maber. Mokwongo wang'iyo duration misetime kuom thuolo marom nade. Mar ariyo wang'iyo to ntiere gigo mwaluongo ga ni screening. Health kae ntie gigo mwaluongo ga ni screening. Manyiso ni wan gi protocol, wanyalo wacho kan mano, kata kidienje mwafuatilia mwatimogo assessment. Koro wabro ng'iyo ni duration mane misebedo kitime kini, effects mane magini osekelo kuomi. Ka en go punda kata ka en mana masturbation ni, o affect tije machalo nadi. Ka en nyithi sikul ose affect sombi machalo nadi. Itime didi odiochieng, ne chako time karang'o. Koro nitiere kidienje mopogre mwatimo ang'o, pesa di misewito nikech itimo tabia ni. Wabro ng'iyo those effects manitiere kaka okete e screening form ma wan go chande, to wagweyo kaluwore gi response ma ini wuone mitimri nadi emimiyowa. Aeto wabro nyisi ni bwana, kuma koro isechope kiwango ma intie ni, wanyalo wacho ni in gi gino mwaluongo ni gambling disorder, kata wanyalo wacho ni in gi masturbation addiction. Ineno to mane kaka wang'iyo masturbation ok en disorder. Masturbation wacho masturbation addiction, pornography addiction. Mane kaka wang'iyo kendo wabro nyisi mana kaka watimo screening makocha kan, nikech kata kong'ono bende wabro ng'iyo, there are screening forms ma watiyo godo manyiso wa kiwango ma ng'ato osechope, ma kapod en misuse kata kosechope addiction. Isetimo diagnosis daktari, tiyo gi tools gite mineno ni en addiction. Onyalo bedo mar shopping, onyalo bedo mar kong'o, onyalo bedo mar tich kaka ne wawacho cha, onyalo bedo mora amora. Thothne wantiere kod thieth. Bende ng'ato nyalo wuok e gigi kapono wakwongo wang'eyo ne ka ng'ato nyalo wuok kende, kod kapono tamore wuok kende kaka inyalo konye mondo mi owuoge. Samoro yudo ka kwang'eyo kamano chemical addiction ng'ato wuok kende, mago nitiere kaka kong'o, ng'ato nyalo wewe kende donge. Yes. Kendo nitiere jogo mose dhi moyudo ka en no wacho ni kawuono odiochieng' mogik matimre nade, lakini nyaka ipar ni nitie gima wawacho kachacha ni ntie attempt ng'ato nosetemo weyo, tiyudo ka kata mana bang' higa achiel otimre nade odokie. Koro addiction duto, onge addiction mok nyal bedo managed, kendo onge addiction mwanyalo wacho ni mai ok nyal timre nade. Obed gambling, obed masturbation, obed pornography, obed sex, obed mar tich ni addiction ti kaka gibedo ga managed. To most addictions gibedo managed inpatient. En gima nyaki gol ng'ato iluongo na alwora, yes, ma entiere mo practice that behavior. Nikech addiction gi condition ga obwongo dhano. Sama itimo gambling mang'eny chande, reward miyudo ga obwongo ni nitie conditioning moro ma gino time obwongo ni kachacha. Emiwinjo ko wacho ni odhi otimi nadi, omaki mafuanda makoro yudo ka weye timre nadi. Koro the first stage ni nyaki wuog e alwora mitime gino no. Nitiere access, kaka wawacho ni kwa wacho pornography, nyaki bed gi simu kati bed gi laptop moro minyalo yudo kinyalo nene tabia gi. Koro samo keti inpatient cha, wa withdraw those triggers, gigo mamiyo ga iparo chako timo gini katango. Aeto koro watimo ni gino mwaluongo ni psychotherapy, manyiso ni timo ni counseling, mapuonji, manyisi kakinyalo dak ma okitimo tabia ma wacho ni timo asasa chande. Obed gambling, obed shopping, obed mano. Koro psychotherapy no emibiro timni at an inpatient level. Kwa wacho ni wadwa time outpatient, success rate to mana bro wacho kai, success rate mar outpatient kod tuoche ma itimo asasa gi is very low. Nikech obire session, watimo session, odokie ot kacha chande, oneno advertisement mar mokabi wacho nikech okadwa ketho chiro, okadwa ketho ni. Koro gigo nitiere, to puonj no
bende nitie programs moket kacha. 12 step program nitie makonyo ji. Nitiere group therapies mantiere mobedo kanyo makonyo ji, mamiyo ng'ato somo kendo ng'eyo kako nyalo weyo tabia gieki. Giminyiso wakanya daktari ni ni konyruok nitiere, ng'ato nyalo wuok e gigi kendo ng'ato nyalo dok e ngimane e yo makare. En mana ni nitiere weche moko maber kinyiso oganda wa daktari ni kaponono ni ng'ato dwaro kony, onyalo yudo kony kanye, kae to bende seche moyudo kony duration kata thuolo mondo mi therapy ni orum duto te nyalo kawo thuolo marom nade. Kaluwore gi addiction ma in godo, addiction moram kaka asewacho, addiction duto wanyalo timre nigi kony kendo nigi management margi. Ka in gi chemical addiction, luwore gi chemical addiction ma in godo, kong'o nyalo kawo thuolo matin, dweche 4, dweche 3, dweche 6, iyudo kisekonyo kata mana higa, iyudo kisekonyo ng'atni kendo nyalo reintegrate back to the society. To mano penjo maber nikech mae shida moro ma wan godo kendo e field. Abro mi example ariyo. Nitiere gino ma ng'eny ji, wawach ni kata jok manigi shida mar kong'o. I will be very honest with many people. Wacho ga ni gidhi e rehab dweche adiwa adek. Kata in ing'eyo to pok na wacho ni to mano gima ng'eyo. Gimomiyo noket ji wacho ga ni gidhi e rehab dweche adek. Rehabilitation kidhi e pinje maoko kaka US itime kuom higni 2. Eka koro mano wacho ni ng'ato system olokore maber ma 12 step cha ng'ato time kaka onego bed ni time. Wach mar dweche 3 nobiro nikech Kenya mondo mi sick leave ok nyal mi sick leave mokalo dwechne adiwa 3. Imiyo ga ng'at matiyo kata mondik gi sirikal sick leave mar dweche adiwa 3 to the maximum, unless ni en chronic illness moro madwaro prolonged treatment. Koro yudo ka gino nobiro modonje pach oganda ni rehabilitation kitere ng'ato manigi tuo to nego beni bet dweche 3. To wawacho ga ni thieth en gino ma en progress based. Manyiso ni ibiro thiedhi manyaka convince your clinicians, your case managers, jogo ma provide that treatment to you ni in ready mar idoge oganda. To kanye mashida mang'eny nitiere nikech iyudo ka kata mano oganda wa sama gibiro thiethni to gibiro koseketo pache na dhibet kacha timre nadi dweche 3. Koro kato kochango kato kokonyre tiyudo ka en odwadhi tiyudo ka mano kelo shida mang'eny kuom thieth. Ma shida mwasebedo kena mora ahinya kisepenjo ni thieth onego bed ni en individualized. Kata mano hospital kidhiye Ruth ka dhiye hospital an gi tuo moro mar TB kata tuo moro amamano nyaka itiek thieth, abro bet kacha nyaka tiek thieth ma daktari mabro nyisa ni koro in isechango dhi timri nadi dog dala. Daktari aneno ka sauma ma wang'wa mokalo akwayo ni mondo bitwagni wagole studio ka amondo mwatero kokocha pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata nemni mag simu mondo mitwagni koro wagole ka watero kokocha. Kae to bende seche ma ponono ni ng'ato nyalo dwaro mondo mitudre kodi ka pono ni ng'ato sedhi chenro ni duto te bendo nyalo relapse kod weche makamago. Kata kamano nyiso kaka wanyalo yuda Nairobi kae an Ngong Road Epowood Adams 4th floor room 413 kanye miyudo e clinic marane kanyo mwabro time counseling kod chenro mopogore kuom inpatient wan gi organization waluongo ni Amrek Kenya wan Ngong kendo kanye mwa admit patients madwaro treatment mag inpatient. Namba mar simu en 07 abich aboro aboro 10232 0758810232. Kigo namba no ibro yudo wa kendo ka in gi ng'at manigi shida mora obed tuo mar kong'o, njaga, gambling ang'o, inyalo go namba no kendo ka udwaro bende outpatient counseling mora munyalo dwaro psychotherapy, family counseling, nyathi sikul manigi shida mag sikul, mago duto wa provide counseling. To go namba no 0758810232 to wabro konyi. Ero kamana nya daktari adoko ni ero kamano mar biro mondo mi puonje oganda wako tendre kod weche mag addictive disorders. Chenro en penj laktar Dr. Levi studio wadoko ni ero kamano makende jahera mar chenro ni kenda yudo ni konyori kikiwe mokitudori kodwa kendo die chieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar ilunga ni Ruth Otieno oriti masane.
Fisher and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Rev Fisher and feel the roar. Ni mondi chik na iti kiki yegi gimo wacho to bende in kiki tim gimora mora ma en odwaro. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ero kamano nyakwara mogi kamora mora maintien odhiambo machielo arwakini machiegni e weche manyien mag duo lan ka ilo Trevor Ombija nyakwar guok ocha pesa nyakwara mogi e odhiambo ni arwakini mondo wami mago ma osetimore chakre ne piny ru nyaka sani. Wan gi weche mathoth nyakwara mogi ma reporters mag Okolo e konde duto mapacho ka kod mago bende mamulo thuok pinje ma oko bende. Omiyo ka in e duol to in gadieri ni dhi ng'eyo gik mosetimore mana e Ramogi TV. Nyakwara mogi mokwongo wayud thond weche. Onge John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no. Ka nyithindo pok ochulo fees wabo wacho ni gilo skunde go. Let no one blame jopuonj. Jopuonj pod ywak kaluwore gi digni mar omenda mowinjore chope sikunde ne tayo chenro mag somo ka sirikal to medo chiwo singo. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs projects. EACC yango ni asoya e achiel kuom wich bar mar mibadhi ma medo duoko piny Kenya chien. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. Femicide must end in this country. Nonro yango ni maromo mine 170 ne otho e yor nek magalagala e pacho ka higa mokalo, kamano kelo luoro e wi arita mar joma mine e thurka. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba ma en duol jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni riwruok mar jopuonj medo nyiso luoro margi e wi deko mar omenda kada e wi deko mar piny owacho chwalo omenda mag somo ne sikunde, gimomiyo giyudo pek e chulo jotije, nyiewo gige somo kaachiel kod chwalo chenro mopogore opogore e sikunde ma pacho ka. Jotend jopuonj go koro sundo piny owacho mondo donjre mapiyo e wachno kapok chenro mag somo oyudo ng'ikruok. Millicent Adhiambo chakonwa weche manyien mag duol gi ripodno.
Skunde mag piny owacho sani ni kod achiedh nade mar nok mar omenda. Tok piny owacho rem chwalonegi omenda e wang' saa. Kalure kod jagoro mar Kupet bade ma Kisumu Zablon Awange kod nyawadgi mar Nat David Obuon giyango ni midhiero mar tayo skunde sani tero jotend skunde ng'wech ni mar omenda mane sirikal ogolo juma mokalo ma en siling bilion 19 kuom bilion 48 nok. Gino mamiyo riembo chenro mag somo e skunde koro bedo matek. To pesa moor higa ni en pesa matin completely. 19 billion instead of 48 billion. Chon kane pesa sirikal oro pesa matin e first term, so senior school principals ne onge shida nikech ne nitie jo class 9 mane report miluongo ni form 1s. Jogi ne biro ga kosechulo fees higa mangima. Onge somo malong'o madhi timre nikech pesa molewo en pesa ma ok inyal geno. Nitie classes moko be koyudo pesa. Et ne ng'iza ne grade 7 okomi pesa. Omi some grades to mokowe, particularly junior school. Mae kelo chenro mar somo bedo matek e skundewa. Jotelo gotielo ni dwaro nitie mar siro chenro mag somo e kinde ma jo grade 9 ne chako kidieny machielo mar somo. Kaka igo chakore ni, ere ka itero dhi chako somo as they move kaka gikore mar the pathways next year and coupled with infrastructure. Pod nitiere nok mar infrastructure, classrooms, laboratories, mokoro ne kuma thiri gisome. Magi should be addressed, and we want to say it for the onset. Let no one blame the puonj. Bende giyango ni deko mag omenda ne skunde semiyo jotije skunde moting'o jopuonj deko yudo osachgi kaachiel gi rocho chenro mag nyiewo gige somo ne jopuonjre. Kamae koro keto skunde kama tek mokalo. Koro wan gi shida mang'eny kaka nyalo run free primary schools, particularly skunde man gi comprehensive school kaka JSS go. Pesa onge. Koro wawacho ni sirikal onego oor pesa modongo kokadho kuom jatend pesa miluongo ni John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no. Principal be ka nyithindo pok ochulo fees wabo wacho ni gilo skunde go kapok sirikal oro pesa to nyithindo go pok ochulo fees. Kata kamano, jatend migawo mar somo pachoka Julius Migos Ogamba to korka kore oyango ni piny owacho osioro bilion 14 ne skunde sekondar kokwayo horuok kapod piny owacho chano oro bath omenda mamoko. 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. So we are working very hard to ensure that the resources are released on time. Last term, we were able to release all the disbursements before the schools open. E kinde gi ma piny owacho imedo ket tesre kod chenro mar chwalo omenda ne skunde. Lai manyien mar somo bende kuome medo mokerot ka koro jokanyo wuok oko sundo sirikal mondo nonane matut lek mar lai manyien mar somo mondo weche somo pacho kaendi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawadhi nyime nyako Ramogi ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango mit bilie kaka kido mani malo mogik mar yore mag mibadhi e pacho ka kod atamalo 42.2 e kinde yango report margi mari komenda magana 220 kod 224. Duol no wacho ni giseyudo mwandu ma nengo nyalo romo siling bilion 2.9 med nitiere lwet jotelo e yo ma ok ler. Kata kamano jakom mar duol no Dr. David Oginde owacho ni reportgi yango ni jo Kenya mogoyo buk kendo mapach gi leo e masani tiyo godo e nyayo mibadhi kanya konchiel. Jotelo bende tiyo kod anyuola magi e pando mwandu magikwalo kuom jopiny. Jafombo marwa Cynthia Onyango miwaler. Bang' higa achiel mar yudo ywak mar jopiny Kenya e wi yore mibadhi ma pacho ka, ripot mar EACC koro yango mit bilie kaka kido mogoyo tach kendo kelo pek e yudo chenro kaka katiba oyango. Lipodno bende oyango ni EACC oseduoko mwandu manengone ohewo bilion 2 e higa achiel mokalo, ka lipode duto magiyudo romo 5,171 kendo duolno bende luwo buche mohewo 400 mageto duoko kwan omenda mohewo bilion 49 e doho ma opogore opogore pachoka. There were 5,171, out of which 2,207 were within the Commission's mandate, representing about 42.7% of the total reports. Bribery still stands as the most prevalent form of corruption, and it was higher in the last financial year. We recovered corruptly acquired assets and unexplained wealth
held by public officers worth about Kenya shillings 2.9 billion. The Commission is currently pursuing over 400 cases for forfeiture of corruptly acquired assets valued at approximately 49.5 billion Kenya shillings. Jakom mar duol mar EACC Dr. David Oginde owacho ni lipode magiyudo bende yango ni oganda mosomo kendo mawigi bith ema itiyogo e goro weche mag mibadhi pachuka. Dr. Oginde bende owacho ni ponono jolony makamagi nyalo weyore kod konyo jotelo timo mibadhi, to chenro mag mibadhi nyalo ruombore piny ni mar jomalal kod omenda mag jopiny onge kod obwongo mabith mar tayo mibadhi kendgi. Kata kamano, okwayo jotelo mondo weywayo anyuola gi e weche mibadhi ni mar ma ketho chia mar anyuola. Most of the major corruption scandals are facilitated and executed by professionals. The very highly regarded professions that we used to aspire to when we were young have been destroyed. If professionals were to take a stand not to engage in corrupt deals, mega corruptions will die suddenly. The people who engage in the corruption do not have the mind, the capacity to design some of the corruption scandals that we see. Our leaders, do not destroy your family in the pursuit of illicit wealth. It will not help them. When it is finally, the law finally catches up with you, you have brought your whole family down, your whole house into jeopardy. Dr. Oginde bende okwayo jodolo mondo yier chung margi ewi weche mibadhi kendo kwayogi mondo giweka omenda kowuok kuom jotelo, omenda ma ok ging'eyo kama owuokie. Nyakonchiel okwayo od bura mamalo mondo konygie kalo chike makonyo e kedo kod mibadhi mondo kel yot e pek magisebedo ka giyudo e weche chike e kinde kedo kod mibadhi. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and projects, because a dog with a bone in its mouth cannot bark. And so we want to call upon our members of parliament, both in the National Assembly and in the Senate, to give this their support so that we can strengthen these laws that will enable us to do a better job. Eweche Bishop David Oginde okwayo jonyuol mondo puonj nyithindo timbe makare kendo ndalo duto parnegi ber mar bedo ng'ano mayore ne obidhore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center. Kaosuri nyakora mugeni, jor bura koro golo chung mar biro loso chike mabiro miyo gi thuolo mar bedo kod teko kendo tiyo kod omenda mar siro somo kaachiel kod arita motis ni NGCDF. Higa mokalo do ne ogolo ng'eto mane okoni jor bura osebedo katiyo kod NGCDF ataro mar chik kendo omenda no koro ne ok dhi ne jor bura ni mar ne en oko mar katiba. Magi weche ma okwedi kod jor bura ka ginie romo makende Naivasha e kaunti ma Nakuru. Walter Nyambaga noluwo wachni. Ng'eto mane ogol kod aput mar jong'ad bucha dek muting'o Justice Mugure Thande, Kanyi Kimodo to kod Roslyn Aburili tarik 20 mar dwe mar 9 higa mokalo mane oyango ni omenda mar siro somo mar NGCDF jood bura osebedo katiyo godo oko mar katiba kendo sirikal koro nyaka ng'wed omenda no oko e aguch kuonde mag chung ute bura. Mana kaka Nyagweno yango kama itoyo ne opea, jood bura go wuok mager kod ng'eto mar doho kendo gikoni gibiro loso chik mageto dino fuok mademi omenda mar NGCDF no Gweth Oklo to kod Samuel Chepkonga ma Ainap Koi e okinde mochwalo ng'ure wi ng'eto mar doho e lo od bura. The High Court declared NGCDF Act unconstitutional and held that the fund and all its projects and programs shall cease to operate next year. This matter has certainly far-reaching implications for service delivery to our people. As the matter unfolds in the Court of Appeal, we must prepare to engage constructively and explore alternative solutions to ensure that the development at the constituency levels do not stall. This morning, the team has been before the Court of Appeal and they have made some positive developments in the matter.
E romo mane obagi Naivasha motelo ne yawo od bura tok yo mar dweche 2, jotelogo bende oyango ni gidhi yaro chik mabiro chiwo thuolo ne jo od bura mang'ur ma ok yuda heri e tok bilo mana od bura dichiel kende. Issues that concern the people we represent being taken up by the other house. And Honorable Speaker, if you read the Constitution clearly, it is the National Assembly that represents the people. The Senate represents the counties. And therefore, topical issues on issues that touch on our constituents and on Kenyans, the first point of call should be the National Assembly. Ekideno, bende Speaker mar od bura Moses Wetangula to kod jo od bura mamoko opoyo okang' mokaw kod jatend piny William Ruto mar chuoga put madhi yiero commissioners mag duol mar IBC gikone pudno nyaka koro kasre. We have lost a lot of time because of being embroiled in court. We do not know whether there will be possibility in delimiting boundaries. They were sworn in yesterday. As PSC, we are going to provide them with the secretarial services, and we want them to get on to work urgently so that we get IEBC in place. E bura ma Naivasha no, bende jo od bura obile wach mane oweyo ka Kenya pod opare kinde mane rowere mag Gen Z ne ochodo kanyiroe kendo muomo nyake od bura gino mage wacho ni oliro itgi. Honorable members, in the third session, the House faced a number of challenges, including that almost brought our work as legislators to a standstill. For example, the issue of public participation was a major basis of litigation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowere kod mago nyagora mogi wayudo ni maromo mine 170 nowito ngimagi e yor nek magalagala e pacho ka higa mokalo ka chakre higa mar 2016 maromo mine 930 osenegi. Ma en kaluwore gi lipot mogol kod riwruoge ma oriwo Africa Uncensored, Odipo Dev kaachiel kod Africa Data Hub. Thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 66 mag jonek mag minego mosechwal e doho chakre higa mar 2016 nyaka 2024 ni e kind higni 18 gi 35 kaka imiyo waler kod Judith Omondi. That I will at all times obey, respect and uphold the Aput mane jatend piny oyiero chak higani marango kendo chwalo paro mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Okinyi makawuono chamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma oyuorie kod jotelo ma opogore kama oriwo jagoro ma ongirore migawo mar arita Raymond Omolo. Motelo ne yiero mar apudni, piny Kenya ne ochwalo ripode mathoth mag mine ma inego e yore magalagala e pacho ka. Kaluwore kod ripot ma ogol kod riwruoge ma opogore kama oriwo Africa Uncensored, Odipo Dev kaachiel kod Africa Data Hub, maromo mine 170 ne onegi higa mar 2024 kende. Kayare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi e yore magalagala. Ripodno yango ni thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 48 inego gi chuogi, atamalo 29 kod osiepegi machuo, atamalo 14.5 kod anyuolagi, ka chuo ma mine osewerego bende nyayo lwenjegi. For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. This causes immense physical, emotional, and economic harm to individuals, families, and communities, and exacerbates gender inequalities, as well as impedes sustainable development. It is a reflection of deep-rooted familial and societal issues which presents a profound threat to our collective pursuit of gender parity, national security, as well as straining our social fabric. Emine ma onege higa mar 2024, atamala 14 ne ogo kod gik madik, atamala chielo wang', atamala 19 chadhi, atamala 11 ne obambi, atamalo 25 ochuo kod pala, ka atamala 4 to ne ode. Femicide must end in this country. If you look at what has happened in the recent past, it is really horrific. Really, really horrific. People carrying
motionless bodies, mutilated across streets. It is really horrific. And that means this task force has a huge responsibility to ensure that this issue is dealt with. E higa ma okalo, kwan mar ji ma itweyo nikech ketho mag rocho ratich nyidendi e yore ma opogore ne omedore, kendo gichamo muma mar apudni. Geno nitie ni kwan mar mine ma inego dhi dok piny e pacho ka. We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution to the issue of gender-based violence, including femicide. Counties ma ichano ranga hinya oriwo Nairobi, Kiambu, Kisii, Kitui, Nyeri e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Wasuru nyakwa Ramogi, komanda ma ochung'ne ute mag tueche pachoka Patrick Arandu okoni serikal dhi nyime gi chenro mar bero kuonde jot kata ute mag dak ne askeche mag jela e tung Kenya mangima mondo gidagi lwansi makare manyalo miyo gitayo tijegi kaka owinjore. Arandu wacho ni thoth askeche mag jela e ute twech ma pachoka ok ni kod ute mag dak makare, kendo ma en chenro ma piny owacho kete maino mar medo bero utegi mag dak. Okoni jatend piny William Ruto ne riko sepuodho gedo mag ute ma oingo 28 ne askeche mag jela e pachoka. Bedo koni gin kod chenro mar medo bero ute mag twech e piny Kenya mangima, kamoting'o bero ute mag nindo ne jotwech e kind chenro mamoko. Infrastructure within the institution. There are some areas, of course, that require improvement, noting that this area, we have a challenge to do with water. And therefore, what we have done is that we do have a water treatment machine, which was donated to us by the That machine will be brought to this institution to ensure that water is treated for domestic use and for consumption. Otmani ngiwakani wagere ne rachwonyo prisons nikech the officer in charge nyocha ok ni office kama ne otiye oken kama dalungu office to kaluwore gi tich mara akava security kuro kana biro limo prison one time about 2-3 years back na neno kaka ungo office kendo no kwaya ka nyalo gero ni office and a gentleman and ngama tiyo matek na admire what I was seeing him kotimone the prisons here kuro meyo na ye makoro wagero ni office ni. Anyuola mar rawera mane ondhi gi apisas mag rito le mag bunge KWS ndalo 10 mokalo e gwenge mag Nakuru okwayo doho ma Nakuru mondo migi ndalo achiel mar rango malong'o duoko mane ochiw gi apisas mag KWS kod okwach kich ma Nakuru ne doho bang' kane odonjnegi kod lal mar rawerano. Jokeno ne ratiro mag oganda kanyakla kod familia mar rawerano onyono piny ni gidwaro mondo apisas go oduog rawerano kangima kata gikel ringre mare poni ne osenege. Lidio Keyo noluwo wachni kendo mae report mare. Luapar nyaka ne rawera moyange kaka Brian Odhiambo lal, familia mare pod ywago ratechgi ka gidwaro mondo migi wuodgi. Familia no ne odhi e doho kendo donjo ne obila ma KWS kanyakla gi apis okwach kich ma Nakuru East Sub County mondo migi duok penjo e wi lal mar rawerano. Duoko mane gichiwo kawuono e doho kata kamano kind Brian ochiwo kwayo mondo migi ndalo achiel marango duoko no magiwacho ni raria ka giduogi e doho chieng' tich ang'wen mar dhi mbele gi bura makamano. As of now, we have received responses. They're quite lengthy, and we sought for time to have a look at them, one day to be precise, so that then we also file our responses and we can then come back on 30th. I believe that is on Thursday, to take further directions from the court respect to the disposal of the petition for habeas corpus. That is the production of Brian in court, alive or dead for that matter. Jokedo ne oganda oramo ne gidwaro mondo mi apisa go ochiw Brian ne familia mare kangima to ponone osekaw ngimane to gichiw ne giringrene. KWS Rangers know where Brian is, or they know where his body is, and what we want is Brian to be brought back to his family.
Hiyo ndio mambo tunataka. Tunataka Brayo. Na sisi hatutasimama, hatutasita hadi tuone Brayo either dead or alive. Lazima tumpate. Na serikali tunawaambia, Wakenya wanaangalia. Hii ni kesi ya wazi kabisa. Ushahidi uko wazi peupe. Alichukuliwa mchana, kila mtu akiona. Leo hii wanacheza michezo ya paka na panya. Hawataki kutupatia Brian au mwili wake. Gise otend KWS Manakuru kuom lingthi ewi wach mar lal marawerano kagiwacho ni kitelo makamano ema osebedo ka ketho nying sirikal kaluwore ni ok ginyal golo duondgi e weche mahinyo ganda. Katika KWS kuna mkubwa wao ambaye kwa kweli hajaongea tangu mambo haya yatendeke. Na hawa ndio wanaletea serikali jina mbaya, kwa sababu yeye angekuwa mstari wa mbele kutuelezea ya kwamba maofisa wangu waajibike. Familia mar Brian nyochopo ya pise KWS chieng' tich mariango wenge jogo magichich ni ne ondhiye. Chenro mane giwacho ni ne onge tiende kaluwore ni apisa mane gichichgo ne ok ochopo chenro makamano. Brian wacho ni ne ondhi gi apisa ma KWS mane olal kode kanyaka sani pok oyude. Lydia Okeo, Ramogi TV. Koromogi wakawuoyo mokwongo e weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Aneno ka Moses Bolo wuod Apondo Kojwach wacho ni siasa ng'eny maloyo tich to sa podi. Mano wuod Kojwach wacho kamano. Ramogi TV nenore maler ahinya gwenge mag Kanyakwar, gin gi jaode Sheila Nyarabandu gi nyithinde iluongo ni Abeni Orao wuod Kanyakwar ema wacho kamano. Erokamano Abeni kuom keto Ramogi TV. Haruna Tela Oyola wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya e gwenge ma Tot e county ma Elgeyo Marakwet. Entiere gwenge ma Marakwet bende neno Ramogi TV kendo mora ahinya kaka weche manyien ridore e yo ma adimba ahinya. Joma bende neno kamedo ndiko naka lidhia mapiyo. Engineer Obura Urongo wacho ni Wood County ntiere Mikindani Mombasa kenda bedo mos Ramogi TV nyonga gi weche manyien mora ahinya. Makamu Wood Asere Ugonja wacho ni Bati Gashagwa kata riuregi Kalonzo genyal yombo Ruto, baba kende manyalo yombo Ruto, koro Gashagwa geni onen mos gisom pap. Kendo wacho ni omora ahinya kaka okenge moket gi Dr. Raymond Omolo maneno ni oketa rita makare ne joma mine kaluwore gi report mogol kawuono. Erokamano Nyajaro Soja, imbe kona ni intiere yo makare inena gi Gor Mahia third patron engineer Mike Musa Tiego gi Gor Mahia driver Omondi Odhek. Gor Mahia kit manager Omondi wuod Seme bende Obote wuod Asembo wino Jaka fundi rangi Ochiu wuod Seme to kod Bishop Opio coaches wuod Yombo wacho ni neno ka weche dhi maber kendo amora ahinya gi weche manyien. Kasto Guda ka Yesu kone anenie yo makare kendo amor gi weche manyien kaka medo mole Ramogi TV antiere gwenge mag Migori Rubakoni. Nyakwa Ramogi yina moda ka uyuyo mana mapiyo piyo ka waduogo pod wan gi mamoko kapok wadonje twak ma en duol Ramogi TV. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie ipachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 683 kata inyalo timo order mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu.
Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Odhi nyime nyakaramogi gi weche manyien. Log tich mar mbetre mar piny Kenya mayudore boma Kinshasa e piny mar Congo monji bang' tulo muoch e bomano. Tulono ne omuoch kikedo kod jo maundu mag M23. Korir Sing'oei ma en jagoro mongirore migawo mar weche tudruok pinje maoko yango ne ng'anyo makamano odhi ataro gi chike matayo piny mangima. Log tich mar mbetre ma Uganda, France kaachiel kod Afrika ma milambo bende ne omonji e kinde tulono. Jopiny makono obago ng'anyo ka gikwedo tulo madhi nyime kuno manyaka sani osekelo tho mar ji buora. Giseyo piny Rwanda kuom donjore e lwenyno kendo siro jomaundu mag M23. Musalia Mudavadi ma en jotend migawo kendo jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko bende ong'udho monj makamano. Pour qu'il vienne baiser, il est venu jusque dans l'aéroport. The mission has begun temporarily relocating its personnel and their dependents from Goma over the weekend by air and road. The process is ongoing, with relocations continuing as I speak. Attacking United Nations peacekeepers is totally unacceptable. That was clearly voiced, and we are trying to send signals to Rwanda, Congo, what we want to see and how we don't want to see any escalation of the situation. But as you know, it's very complicated. Jokanyo e sekta mar kunyo mwandu mayudore bwo lowo kamoting'o mula e kaunti ma Migori ochako chenro mar geng'o tho e kuonde mag kunyo mula e kinde ma kwan ji ma osewito ngimagi e kuonde mag kunyo mula Migori medore. Ji maloyo 4 osewito ngimagi e kuonde mag kunyo mula e kaunti ma Migori nyaka higa ni chakre. Jo Juma nigi ler. Kunyo mwandu mantie bwo lowo ma oting'o mula kelo nweng'o nogan mathoth e kaunti ma Migori. En yor nweng'o ma osebedo kod mit kaachiel kod lit mare. Kata bed ni oganda mathoth yudo chiemo kod gik mamoko ka okalo kuom kunyo mula e kaunti ma Migori, yor nweng'oni bende osekelo lal mathoth ma oting'o thoge mag oganda. Jokony mula mathoth osewito ngimagi e kuonde kunyo mula ka moko bende oseyudo hinyruok. E dwe ni kwan ji maromo 4 osewito ngimagi e kuonde kunyo mula ka kwan mathoth bende oseyudo hinyruok bang' bugo sianyore. Gin ji 4 mosewito ngimagi e yor kunyo mula. To wan kaka county government wasetimo matek mondo watim puonj makende kuonde mag kunyo mula. Thoge mag ji e kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori ok en gima wendo. Ka penjo maduong' en ni ang'o makelo thogegi, to en ang'o ma inyalo tim mar geng'ogi. Nitiere areas midhi kaka areas mag Rongo, ibiro yudo ka the rocks ma piny bet mayom yom opogore gi areas midhi machalo kaka Nyatike. Gini machalo kamano onego bed ni itimone reinforcement motegno gi chumbe to gi koto motegno. Samoro jowa ma nyalo tamo timo nikech gikoso pesa manyalo timo magi endi. Wadhi keto chik motegno kendo ok wabi chiwo thuolo mar weyo tich kadhi mbele e bugni manyalo atarisha ngima jowa matiyo kuondego. Ng'eny samoro sneak to time e yo moko winjore. Makata mana samoro onge engineer mopuodhi gi sirikal modhi mo approve negi kuonde mag kunyo mulago. Jakom mar kamiti mar jokuny mwandu mantie bwo lowo
e kaunti ma Migori Eliduro wach ni bedo ni bugni ma ikunyo mwana Drebolo ma oting'o mula okolosi makare gin mokuom gigo eko makelo masira e kuondegi. Kendo wadhi golo chik motegno mar wacho ni ng'ata ng'ata man kod bugo nyaka obed ni bukeno oloso iye maber kendo timone reinforcement mowinjore. Duro wach ni gidhi nyime kod twak man neno kaka inyalo tieki thoge mosebedo e kuondego makunyo mwandu ma Drebolo. Wadhi tiyo gi office mar State Department of Mining mondo wabed gi inspectors watigo godo machiegni mondo mibugni madongo ma jowa tiego gibed ni gin gik ma gibedo inspected regularly. Thoth jokuny mula pod tiyo kod masinde manyachon e kunyo mula gino bedi tudo kod thogego e kuonde kunyo mula. Apisa e migao no makedo kuom jechego mag apoya e kaunti ma Migori Alfred Apindi wach ni kaka kaunti ma Migori gidhi nyime kod puonjo jokuny mula yore makare mag ritruok. Sienyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech teknoloji moti godo e kuonde mag kunyo mula gin teknoloji machon. Wasetimo puonj mang'eny mondo joma mang'eny owe timbe machon mag timo biashara mar kunyo mar mula. Dwaro nitiere mondo koro ket kuonde tiegruok ma jokuny mula e kaunti ma Migori nyalo sume paro e yore makare mar kunyo mula. Nwase identify site moro but area ma Suna West Masara kocha. Mokwongo dhi bedo mar mercury free processing. En wadhi nyiso jokuny mula kaka ginyalo process mula noendo ma ok gitiyo gi mercury, kech mercury waseyudo ni and very dangerous for human health. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodonjo weche mag tuke ni piny mar Morocco yiero peo chiko ma biro bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2025 mibiro bagi e kind tarik 21 dwe mar 12 higa ni nyaka tarik 18 dwe mar 1 higa mar